live Chenro mar Kuku Mar Wach kawuono ni ing'eyo ni kochopo chieng' tich adek kawatago mbaka kod migosi Kristo waloso chigi mag choko osuru mar japiny ang'o michoke nade onyalo duoko e dhier koso en ginero makonyo ngima dhi mbele moluora ile molodinga ne nitiere gige mag ma kaachiel koda ka gi kwano ero masani counties moko masani eri kura magi medo dhi malo ahinya kaachiel koda ka gi kansa bende mako counties opogore county ma intiere abiro nyisi to kansa mane manyalo maki mathoth kaachiel koda ka governor mag Kisumu County Ngire Peter Nyang'nyong'o sani koro golo siem mager ahinya ne jogo eko mane chiegni kod migosi Gideon Arap migosi Daniel Otich Arap Moi mano ker machon ma Kenya kaeri ma bende nokwalo lope molo chutho e Kisumu County ne ndalo gi osechopo seche ma ji adek nowito ngimagi e masira mar ot manoluar e Kisumu. Nyao ntiere kar kanye live migosi Chris wala idhi nade jedong ngimani anti maber jedong adach wachak kod gima notimore Kisumu nyoro ji adek nowito ngimagi ji mathoth abedo dong kano hinyore marach e ot miwacho ni no se maki ni nen ot nero mane igero marach jedong atimo mos makenden joma olalo family gi wach mar ute manyo muk mabaleo aparo na makosa nitie kundi mang'eny. Yes. Kiso chiwo order na ot muk kik dhi mbele to pod dhi mbele tells you na government na Kisumu County Council the National Construction Authority are guilty as charged. County ma Kisumu Yes. to the National Construction Authority NCA gin guilty as charged. Ni wacho ni ng'ani eri wiye ne tek ne pod dhi mana mbele gi gedo ipani mana wacho ni giwende onge wende sama ng'ani gedo ogedo kanye kiskalo man giwange serikali ngo dhi kanya Kisumu County staff madhi kanyo mawuotho jo mita matimo inspection tije nang sama ng'ani okrochi ng'ato wange tek jogi nyalo dhi umak jo tich bani site uteri court bed chat nyal mako le ona noso oken odno kende ojon ti bunde mang'eny mo sana Kisumu ka ute lwar to noso mi oda noso to giko dhi mbele so no jo chayo sirkal sirkal chiwo order ma nyalo implement kiso in gitit ma nyalo bite kor tab ilane ema chando Kisumu ema chando telo sirkal bogo gi to gimatimo kunde moko be gibogi yes mi genya medbelie to jo ka wacho ni kicheno chung gin magigo dhi mbele bende oyiene sirkal biro muko oda kana gedo kamarach kata ka gere marach sirkal nugu thuolo kidiko auto bed approve not yeni dhi mbele gedo ginyalo maki yes yantimo kamano mora mondo gino kik dhi mbele ka sirkal obedo ne makoro apologies makoro ywak kara ng'amono no team enforcement the national government yes county government gonna tiro road kicha approval itimo yes gizo ng'ani ogedo mango approval but gimalitie woda joneno kuonde mang'eny utime kero Kisumu kamoko onge approval to gedo mtiek ot budangie sirkal obedo nikawo inventory utadimo alliances igani yes igani kama magero gi to gi conform kose ni conform to ka sirkal nyalo wacho ne wachiwo order ne wawacho ni gin kigige to pod dhi mbele so sirkal no emeno go bedno gweta okanyalo wacho ni an machelopa adwa gere gima dwaro ojon katedala ni mon kigero ot no bedo prot ojon kore no the risk mantie eno nyalo ji eno sirkal approve mondo ng'en chuma mitiyogo chal nade kit kirango gima ng'ato tiyogo chal beams maromo ket ka no bed keto kata gwai 16 kito gwai 12 ni risk ngima ji en shortcut but kiti bendi risk ngima nyasaye makonyo ji ni ji poko dakie kano tieke ujo dakie masira mondo bedo maduong' moloka koro wacho koro na paro sirkal both national county government okonego konyo ywak Nyasaye okonyo ji nire ji poko dakie sirikal koda gi county koda bende konyo yo mago weche magi okelo penyo moro bende wang'o se yawre bende waseneno gigegi wani county wani piny ma shortcut
ema ji dakgo. Yes. Koro kikalo biyudo ka ikalo bichopo to ing'iso nyawadu ni be timatima ng'amo timi onge. So that's where the problem is. Ji asoya bokelo tulo. Kichoje approval kitata ng'ado ngodo go etelo to mare no poko poto. Rondo go yuda yuta. Koro ji yoyango shortcut. Shortcut gi ikonyo gi rango gi joma ni sirkal gi. Ke jogi mabiro kawo mibadhi. Jogi mono uso basi gi jogi mono timo natiro makare. Order onge. Wan gi lo society ma sipa mono Professor the late Victor Fuller no diku buku no chaos kamwanti wani chaos akasoganda case law and order and remote and foreign katamani odi iketo sharia ni timu kama jina niko ingamarachi pokwa ngeo adi dak ma sharia or law order and ku benefit moloyo luo shortcut awinji to kuchimo no chak lu order bocha ido sheria bongeno walure kis gine guide. Yes, then kigedo kama to this the impact en mio kigero ki inloso chuma en the strength kata mana piki kiyedo ntile makocho pununja ya adek to koro compromise my you are uketo ngimungu daki. Yes. Weight the entire weight. Yes. Ningolingana go weight mutingo. Kokoro kalo chances are no nyalo much sasa. Otera penjo moro migosi Chris ni to japiny madhi madaki udi biragi ki. Samoro uonde ni sirikal odino no ite. Ngat mane gero chande en odich koda gi pesa obedi samoro odino ite sie migolo ne. Bende japiny sujobo kama nyalo koni od nieri aneno kane gero marach. Od aneno kano kete alama ma kadhe dake mondo we udi biragi ki. Ojon tab majo piny tiyo tab maduong'. Natangalo no tiyo pesa matin. Kuri yudo ka japiny ng'ano yiene nanya dak nono onya dak pesa mapiny. Kacha mabodhi. Kich koni beche ng'eng. Kuro rango I told you in shortcut. Rango yu mayot kit yudo msasara alifapar. Itiyo tan ng'ato simuko. Iti askari kritika mana alifapar. Parni imido chulo go salary imira chimo go otka timo gi mana moda chulo go rent kolo ngato ko wachina an order cha in mi alfa ariyo to ngato weche wat mono ber to alfa bich okirang gimani irango na man kake dak wuon ke chido pongo kori kolo makinyo kia irango na kake exist ka wuon kolo kanye makoro tabbede ngen kanye mira sukal nje gupang kan gupango ma housing local housing nyalo konyo joilako to kikoka giketo cost ma construction be pin then sirkal onego facilitate ndo gedo ben mayot ondo ngato ko dak ni makare kit housing is right that is done is kakara tiro moko kaka chiemo koro sirkal no facilitate housing weche mag housing kata weche mag dak gina tiro mar oganda kaka ratiro mamoko mano piny owacho nyakoro donjre mondo mingi igedo kar kanye gena de kachiel koda gi chike te mondo geng midhiero geko machalo kabila mano timore e kar dak mambo leo thuolo mano kalo chien live e chenro mari mar kuku mar wache makela penjo moro jibiro weche giki mag choko osuru ne japiny to nikech osuru gimiyo wacho ni japiny siro godo sirikande bende wachoko osuru maber ichoke nang'o bende kiti midhiero mokelo no Audion osuru ma Kenya ichoke kotiyo japiny pogre choke kinwa choke biwinji chogo machule winji chogo. Yes. Onge service mo yune yanta oka golo kawuono omena na okadhi yaro kidhi yaro. Yes, anyalo mi for example. Yes, migawo moro luongo na haki Africa haki the Jewish hakima Jewish hakima en migawo mar Catholic. Yes, ma tiyo weche mar justice in Catholic sector ne gitemo wacho no tax justice osuru migolo gadiera makare nyalo miyo ngima dhano obedo mahoyanga maber mondo dongruok obedie. Yes, nikech kirango ido no wawacho no tax
tax regime or kaka itimo taxation sani ok nyal miyo dongruok obedie economy. Nikech kirango kaka ichako osuru, ineno kiranga along the lake ka, ng'ama odak etie nam ok nyal chamo rech mangege, odhi chamo mgogo wasi. Explain gimomiyo kwasako ng'eny to wan go source of Britain lake. I'm sure ibet yatie nam. Yes. You know that today look at jama like chamo rech podi wuore what one magolo rech. Yes. Because osuru miketi rech miyo bech rech bedo malo. To osuru ni okete bokendo chako kony jalupo kata chako kony loso ndara acha konyo gimoro manyalo miyo jogweng'ni go feel yes ni gin kanyo. For example, kirango osuru michoko Inyalenda gosuru michoko Milimani mandara mopogo tibero sirikal choko osuru mang'eny Nyalenda to gido gi finance go the rich Milimani. Can you show facts and figures here to get pesa di kata ere ko ma iyudo osuru mang'eny Nyalenda to ere kaka osuru matin ema nyalo bini wuok Milimani. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach, nyinga en Haron Otieno. Machinga tilo mari mar Chenro mari mar Kuku Mar Wach wendo na en migosi Chris Owala live Chenro ni ringo tipa chele kena mako penyo na gima fuanda Lolwe Tv nikesi awe samani wacho ni osuru michoko Nyalenda Kisumu en mano man malo maingo Milimani to Milimani mwangia ni kare jamoko. Old John. Yes. Ingen ka jo Kenya pokorango wachi suru motegno. Emi atemo wacho mana. Kidhi Nyalenda yudo kantie gima uso mang'eny zaidi. Ich choko gi suru nya ich ng'ado gi suru nya kidho ot kan pendo ni moko ka. Ng'ado suru prabich. Tulong nikech gihero mondo gitimo ohala nyaka dhoot to Milimani ok tim. Okay. Yes. To iwacho gimoro taxation nyaka bed gi no representation. Ng'ato ko taxi nyaka offer service. Kech ko taxi do odi otimo ni ang'o. Arito kunego bed makare. Kata kama yweyo ka. For example, yes. Apada wacho Nyalenda Milimani. Kichoko osuru magichoko Milimani ng'eny en mana land rates. Ok nikech wacho ni gionge gionge dukni ma samoro matimo nyalo chopo. Land rates go ichoko Nyalenda. Choko gigolo cumulatively. Yes. Pesa ma sirkal of Kisumu County choko Nyalenda oloyo Milimani. To kidhi Milimani, yes, in ndara, in garita kwe, yes, in UP, yes, in security. Arrange. To kidhi Nyalenda, across ndara, yes. Kada pimo ni kami choke mang'eny niri. Kocho ki mang'eny. Yes. When you pipe water odi ok yot. Ndara miringe ng'eng'ne en kodho chwe nyalo chopo od ng'ato. Sewer line onge. Kidhi Milimani nyalo wuotho te yath mos. Lakini ageno ni ok owache ni koro serikal owerito jo Milimani. No. Yes. Gimatemo wacho. Yes. The poor finance the rich. Jomodhier. Yes. Ema miyo joma omeo. Ema chula rite kwe makacha, yes, pi makacha, lam makacha, stima moko lal Milimani kachande. Yes. Koro gimwatemo ga wacho. Ere ka sirkal nyalo choko tax mondo tim redistribution. Kichoke kiranga ng'ama piny ni ere kada kele malo. Mondo justice to bedi. Ang'o monego tim Nyalenda wakaw ranyisi Nyalenda miwacho ni eri kata wakaw ng'ado koni eti tomboya to kwacha ni to bunga. Ang'o monego tim kuonde maneno ni pod ne piny lieki mondo migi begi bi malo ka to justify pesa ma igolo ka kusuru mare. Tax ng'en sama choke sirkal ron matim kod gino social protection. Social protection what somo manyate. Wach thieth. Wach arita kwe, wach ndara. Gigo wach pimi modho.
ing'en kok kiloso gigi to pi ma ng'ato adodhi ing'en kikawo pi probability nitie kismoka ni kiyudo pi bitomi tap to ok nyal modhe magichwake kidwa dak ngima maber. Treatment level mitreat picha ni gine ni piny koro nyaka ichwake. Iyudo ka joma nigi pesa somo ka ni somo keto nyiewo mineral water kich ka gitrust picha. That's why I was saying no, kata kidhi bus park ma Kisumu tibedo mama mauso piny or ng'ama go rangi moko chopo chieng tichaje simpra beach to dhi chomo chulo pesa anytime you visit for short call shiling apar. Assume na ibiro kinyi I trade ni ibiro uso machungwa ti uso machungwa ni nyaka godhiambo cumulatively ki visit toilet besides saying a private michulo cha ichulo another 50 bob so ichulo shiling 100 ki uso gwendi chiro today kata chira hero ka iwo gweno dala gweno en kwa mahayo marach okiuso gweno idok gweno dala kidogo use lomoso chaji kendo kidogo use pod chaji sama no kiuso chande o chaji timi uso bedo chaji koro ere kaka serikal dwa ng'eyo ni ng'ane noko uso gwende nikech kanyo bende japiny nyalo wuondo godo piny owacho kanyo bedo go system na monitor gigi ya possible kiketo ng'en tisi moko for example gigi miyo ng'ama chulo osuru man piny ema atemo ng'ama piny chulo osuru mamalo ema bende penji go to ere kaka piny owacho nyalo ng'eyo ni Kristo biro gi gwen adek to kouso gi kiny oduogo to kouso koro wachaje mondo mi japiny bende kikaw mairo ket kaka oinga mar mayo serikal kata weyo moko chudo. Ing'en ka sama biro uso gwen ichiro gwena ngi kala gwena ngi kana nyalo register nyalo ka patik matim ka registration ma gwena na ne uso biro gwen mar kama to chaji ka wuono dog gwena. Alternatively kit awa chon tax nyalo miyo economic collapse kata nyalo miyo economic growth. Ki produce nyanya idalani bidhi go local market to ng'ato biro ogolo nyanya ni oko import biro go local market in ipure locally ka government will promote it onego kantie way ma keto tax goods ma oko ket ni tax moro malo nyalo bedo gima kare ondo konyi ibe grow local again some you need compete or government go protect look for example angomio nene cotton neji ipuro cotton ji terbote school no kilo police ibo kilo mitumba wanego cotton botto police hinyo wanego cotton kirango wach rech kwa producer rech ng'en rech is over tax kich mondo ket yei ipi ibedo tax mondo ket all those things you are tax kidhi golo rech bidhi go itinam kiwuok rech idhi go ikalo go bondo kata kia beach maka nyaki chulo suru gen ina mna penji gimoro mikosi Chris wach moro suru en gima lach ochiendo namba chiel ni ng'ane ikaw mang'eny kuom to ng'ane ikaw matin ochiendo bende ni ng'ane ikaw to ng'ane okaw completely to ochiendo bende ni ng'ane golo to chop ne serikal to bende ochiendo bende ni kaka inyalo track ni ng'ane golo pesa di ang'o mwanyalo timo makwa timo to pesa mowuok kuom Chris dhi chopo lwet serikal marono golo bende mane dhi chopo lwet serikal kore ka wachak ng'iyo ni ng'ane to golo lakini service oktimne maber pesa ma Chris golo chande loso mana ngima mararo. Ing'en for example kidwa regularize the informal sector ing'en ido ka pesa mani informal sector ng'engi kudhi serikal okudhi serikal formally to gidhi njema joti serikal
Pachilo kata mana manyata kairi. Yes. Kiri chiro ko yango. Ntiri ngama choke, machoke lomano chiel. Abedi ana modi kana bed chien. Akoni onyango wenu ne choke na urugiro kayo kore kachopo iri. Choko to kao half opogre. Yes. Gipo in a chain. Moringa nyaka the top leadership. Ikao mari. Imido ka sirkal ok nyal bedo one stop system. Mawacho un traders chokuru monthly so that it's predictable. No, in kichoke monthly loopholes ka igen. Kichule formally kata kichule through M-Pesa. Kila system moro michudo through M-Pesa. Cashless. Again okwanyal kito cashless. Kisama kito cashless. To itamo jibangengi chi. Mena oken gimo majo matin kende. Idino mogo nyaka marjo malo gima di malo. So tax ni one of the area no Public Finance Management Act. Finance bill every financial year kids application of tax oberita sami tax takitiyo go budget ematimo kichichoke taitiyo ko through budget process. So budget ma allocate resources no kwasa choko suru to ditiyo kama to magari to seria wacho bank talo budget tarik pradek de marauchia ndalo prochiko bang mano serikali nyegolo kal kage choko suru kum jopiny. Suru ni yudre na ene manyako iketi duoni ko jopiny onego participate igilo finance bill process. Sama joka so kalo budget onego kuru ngento giro taxi machalani kit gine mo determine kidi hostel di chulo pesa ni gine mo determine gimana mana usul mana meti chulo ni serikali na county ntitu finance bill achiel finance bill ma national government ma determine tax ka national government di choko. Finance bill manario and ma county government ma determine government jo national county government choko suru kumin to gimote mwacho ojo neno ki ini ana million achiel ana lefa par kare nyom mkate VAT in achiel mais mana fair taxation mara nyalo nyom mkate kata mana 100 to majo kata mkate achiel ok nyalo nyiewo kata kamano puro chulo suru marom. Wachimere mungikinyo kamera ni jedo. Wachimere mungikin kirango kujimo so dongre. Serikali ok nyal tax ni mondo timgo dongruok maonge away ma distribution tax. Ka tax nyalo konyi gumi yudo pimodo kata ko tax mang'eny onge wacho. To tamantie tax ikaw kumi to service to onge. Koyo kanya mantie disconnect. So taxation onego konyi yore mang'eny. To taxation tamo ji loko hala odoko ji piny kamondo empower ji. Emido mama mboga man piny mauso low ichajo pesa maromo gi taxi mo occupy spaces mamaga para. Koro onge gino tax justice. Robena kikawo gi size cha to equity no bende awinji okoro bende ngato idiyo makinyal yueyo kaka George Floyd no dik mutecha emiyo tax marwa oknyal miyo namudhier oidhier otiko gima notimore piny mar Amerika ma japiny noding'ut mano hiny kod obila kenjowa ni nyaka koro sirikal kata piny wacho marwa ti kod datil makare neno ni opim kaka ichoko osuru jok michoke kuomgi kaka ochopo kata kachiel kod moko mathoth live e chenro mari mar Kuku Mar Wach.